no pok gimiluongo ni dissemination cha mondo mi ji ong'e kaka odhi mbele mondo mi implementation kata sessional paper ma dhi loso education policy manyien ma 2024 dong pok utieko to ere kaka pok implementation pok ochakore kata malong'o to nochako timo review seche ma ng'iyane terms of reference momi member ma kani macha ni congregation mar mar kanisa mane gibedo oth gin omigi tich part of it ni dhi ng'i the efficacy mar the mutating funding model ni kaka otiyo kaka osekonyo ting'eyo ni nyithindo oseduogo nuwach nyathi ma nigi a single parent ma min gi oluoko mana ne ji odhi ogo amal kukoduogo to kete e band ang'wen no ng'ini chiegni okete ni en the second tier to jok ma very rich okoni to ere kaka gino wuok ikoni ni wat na odhi e cyber kata jo cyber o copy paste donge gima ne giwacho mwalimu ing'e maber kidhi e portal mar Higher Education Loans Board, Higher Education Fund kata mar COOPS ok inyal timo copy pasting ok inyal en mana kaka your online banking binyalo timo copy pasting koro ng'ama wuoyo cha owacho dieri koseno wacho gimobiro e wi to mane jatend migawo mar somo omiyo adiera gimwadwaro wagoluru siasa moko mnono kanyo wadwani nyithindwa gi osomo pinje muketo pachgi te gi resources gi te everything education dhi kalowa madhi mbele madhi yombwa kaendi ka wan pod wadigni onge tiende ka ikoni committee within a committee mabiro bedo another committee kia moko nitiere stream moko side stream main stream mago are useless onengo wakaw sorry baba wachen taka ketu kika wachin mano mago